kuonde mag dak koso mane chuny boma kende to samoro nyalo dhi kata kuonde mag dak samoro joma kawo thuolo mar tiyo bende samoro tiyo ma oyuothore maparo ni nyalo chwoyo wang'e ahinya samoro gol chuodho e odundu kata mtaro ma pi owinjo bed ni ringe ndara to chuodho go oket tie ndara nyiso ni ka ok okawgi gi odiochieng' onogo to koth kochako chwe chako duogo gi kucha joma ondiko to ndiko ni kano oseywe magi utimo nade mondo oluru gi jok ma omi ting' mar neno ni kata joma ochung' ne joma tiyo e gigi kama oting'o Green Army mar neno ni otim gi yo makare kendo nyamburko machodho chuodho gi bende ok ochope e ndara ok obetie ndara. Mano ne timore chon matin nikech supervision jogi koka ne gidonje tich supervision ne ok odhi obedo moro ma bedo kodgi mondo mi ne ni gik ma kamago timre but sani nitiere migawo adek nitiere jomiluongo ni barrow managers ma gin tich gi en ng'iyo kama nyalo bedo gi problem to gi raise ne respective sectors mondo mi gilosi kichak idhi kendo e sub county tibiro yudo jok moko miluongo ni sub county environment officers ma tich gi en mana ng'iyo jo Green Army gi to sama gigolo takataka niendi ang'o mamiyo takataka niendi ok nyal gol kaendi ma ok tere kuchocho direct ka en wach mar lori loche wantiere go mang'eny kabisa ka en wach mar ni nitiere gima ne gikoso mondo mi gichodhgo gigo endo nitiere and apart from that kokadho kanyo endo wambe wantiere gi jok miluongo ni sub county engineers gin tich gi en mana ochiewo gokinyi to dhi e sub county kata constituency kae chande to ng'iyo ni yore ge gin yore maber onge gimoro amora manyalo dino ne gari kata nyalo dino ne raia kuom wuotho koneno gima chalo kamano endo to raise ne the sub county administrator kata the barrow manager mondo mi bed ni inyalo kaw takataka go endo kata chuodho mokete bath yo gendi mondo mi gol kamano. Alright, erokamano ahinya